Machiegni kendo migao mar Arita ywak ni chenro mar dhi ndiko obila maromo 10,000 e ikomo manyien dhi gore e Luanda kaluwore gi pok mar omenda ma puot ma omigi kod migao mar omenda. Migao mar Arita onyiso komiti maloso bajet ni kaluwore gi kwan omenda ma oket tenge e bajet manyien gidhi mana ndiko obila 5,000 kende, kwan ma giwacho ni piny mokalo. Jafwambo marwa Chris Owino ni kod mathoth. Geno mar piny owacho mar ndiko apisas manyien mag obila maromo 10,000 nenore kama dhi muonyo pi kaluwore kod nok mar omenda e bajet manyien ma idhi som dwe manyien kod jatend migao mar omenda John Mbadi. Jakom komiti mar od bura mochung'ne weche mag arita Gabriel Tongoyo onyiso komiti mar od bura mochung'ne loso bajet ni sirikal dhi mana ndiko e tich obila 5,000 kende kaluwore kod rem mar omenda maromo bilion 3.4. Police recruitment, Chair, had dropped that we want to recruit 10,000. But the budget we have now support only 5. And all of you know that we have never recruited for the last 4 so years. And we are making a plea before us here, before you members, that you look as an additional 3.4 billion so that we can able to realize the recruitment of the whole 10,000. And so that at least we'll be in a better footing and space toward preparation for the election 2027. Tongoyo okwayo kweth motelne kod jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi mondo ng'igie kod wang' mamuol e dwaro margi mar medo kwan mag obila madwarore. Chenro mar obila matimo apedha moyedhi e gwenge ma jonjore ogoye tach bende nyalo dhi rochore poni od bura okomedo migao mar Arita bilion 8 e budget manyien. Members, you all appreciate the critical role being played by our men and ladies in uniform in the National Police Service to make this country safe. And despite very restricted very minimal resources, they are giving their best, but they are struggling. We are making a plea to you, members. Kindly support us to add another 8 billion to facilitate security operation across the country. And even under this, we had factored also some of security roads, which, so it's not indicated here, which only has got 20 million in this estimate. Chenro mar chugo kuonde tend loch nanga manyien kaka sub-counties, location kod sub-location maromo 1,400 bende ni kama ng'ao kaluwore kod nok mar omenda. We all know that it has been a big case. It was before Parliament severally. All of you here has got either a sub-county, a division, a location, a sub-location, including even one we did open in Narok recently called Amalo, belonging to one of my colleagues here, and many of us here. And last time when I presented a statement response before the House, I told you that we need 2.4 billion to realize operationalization of all these units across the country without additional gazettement, and we only have got 500 million provided in the budget. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.